Duol makedo gi mibadhi pacho kae EACC mondo duoki omenda duto mag osara kod mabalang' manoyudi yor mibadhi gi migosi Evans Nyaoga Rambeka ma en ward administrator e kaunti ma Kisii. Nyaoga iwacho ni osebedo ka chamo osara gi mabalang' kotiyo gi otase somo mabadia kuom dweche 38. Kaluwore gi chik mar doho no, EACC biro dwaro ni Evans oduok siling mohewo milion 3.1 bang' yangore ni otese mag somo ma osebedo ka otiyogo ok mage manoyudo e kuonde tiegruok. Omenda go gin mago mane osechule gi piny owacho ma kaunti ma Kisii kuom dweche 38 ma osebedo ka otiyo. Nono manotim kod EACC oyango ni migosi Rambeka ne otiyo gi certificate mabandia namba 47204 kod machielo mar diploma namba 8854 e somo mar Human Resource Management ma wacho ni nochiw kod Kenya Institute of Management kata KIM. Jang'ad bura Lady Justice Esther Maina noyie gi nonro mar EACC kendo golo chik makamano.